Iketene ma koro kele wach mane Gachagua wacho. King'iyo Nairobi kaka oluore, Nairobi oluor gi Kajiado County. Nairobi ogo tong' gi Machakos County. Nairobi ogo tong' gi Kiambu County. Aparo ni mago mani machiegni ahinya king'iyogi kaka obet. To e seche ming'iyo Nairobi e lenses go, ujoma josiasa ji owe wuondore. Nitie seche moko ma jasiasa biro omo jago kura oko makel kare mago siasa. En adier koso miriambo? En adier. Kanye mayot golo jasiasa jago kura oko makel Nairobi ka? Dang' obed Nyanza, dang' obed Nakuru kata Rift Valley, koso dang' obed Central gi Eastern gi Rift Valley mamalo kaka ma Kajiado nitie ni? Iparo ni ma ok en strategy ma samoro Gachagua noseng'iyo mowacho ni mae gima adwa tiyogo mondo akel jowa mang'eny Nairobi, nikech nonetheless ng'ama ibiro yier Kiambu wer biro bedo mana bedo jadala gi samoro, kata ng'ama ibiro yier Machakos biro bedo mana ja korgi ja Machakos, ng'ama ibiro yier kuondgo gibiro mana bedo jokono. Iparo ni ma ok en arithmetic ma ng'ato nyalo paro mowach ni adwa kelo oganda mondo anyisgi ni koro Nairobi ka wanyalo bet, nikech tich yot, ng'ato wuok to biro to go kura to chak dok kode. Jera kung'iyo gini e yo machalo kama gi George, nikech wacho ni siasa en tribal, it is a tribal politics, ere kaka un wegi uwacho ni udwa go arithmetic ni ma samoro gol Gachagua e kwano, kata ne ni ogendni mamoko bende oyudo thuolo Nairobi ka? Jera. George owacho gima adier ni siasa moro amora en tribal. Ma kata ka koro nachung' Ugenya kucho, tachako gi duol ma marwa, ekidhi jomodong' ma jo Ugenya duto. Lakini Nairobi kae ok inyal dhi golo ji Kiambu, migol ji Murang'a, migol ji Thika nikelo Nairobi kae kawo ombulu mikawo go gavana. Nang'o? Ang'o momiyo mano Adwa ok nyalre? nyisi kawuono. Gima George wacho kae mar ukabila, nitie gima an aluongo ni positive tribalism. Seche ma Gachagua odhi okawo akawa ombuche Kiambu, Mwalo, Thika mooro Nairobi, matiende nodwaro mondo jorabuon okaw kombegi te. To mano dhi miyo dhoudi moko thuolo mawacho ni oh, kara mae pachi. Ae ka nitie Jakisi, ka nitie Mkamba, ka nitie Muluya, ka nitie Joluo, ka nitie Jo-Somali ma sani bende medre, the Muslim community. Ka gisefwenyi ni ikelo ji koa Murang'a, Kiambu, Thika, to giwacho ni oo, kara bende wariwre kiwan wawegi mondo waweyi kendi. To kata ikel ji machal nadi, for example, sani kura mar jo Kisii e Nairobi ohingo 200,000. Onge sama ga jatend DCP nyalo kelo go ji 200,000 e Nairobi. Mano kuch jo Kisii kende. Mondo iyomb mamit Nairobi ni, yie ayie ni kuch jo Kisii 200 mag MCA Odinga notimo. E ODM manie assembly sani, wan gi jo Kisii moyier gi kura. Wan gi Waluya a very good number moyier gi ODM. Wan gi Joluo. Wan gi Oriache moyier gi ODM. Koro other tribes biro wacho ni chama ni en maji te. To kibiro na an Jaluo, kombe te wakawo mi Joluo. To dhoudi moko be dhi riwre kigin tidong' kendi. Omiyo Gachagua otime, to otime at our own benefit. Nikech wadhi wacho ni okay, koro in Mkamba, in gi Gachagua, ne ionge kom. Ionge senator, ionge governor, ionge women rep, ionge MCA. Dhoudi moko dhi pull out to chomo Gachagua gi kabinde achiel no.